Kwana tamalo prangwen mar tho mar mine ma pek kod nyithindo ma inyuolo ikelo kod nok mar remo e pacho kaendi. Kamina 16 ma nyuol kata ma pek to wito ngimagi odiochieng' ka odiochieng'. Nyithindo 30,000 ma inyuolo bende wito ngimagi higa ka higa. Ma oyangore romo mokelo kanyakla migawo mar thieth. Riwruok mar kuonde thieth mag lamo kaachiel gi lakteche mag mine kod nyithindo. Kaka jodito mondi lero riwruoge gidwaro mondo mi piny owacho many yore mag gidhi konyogo e duoko kwan mar mine gi nyithindo ma wito ngimagi kata bang' piny owacho ma Amerika ng'ado sir margi ne chenrogo. Twak ewi duoko piny kwan mar mine ma yach kod nyithindo ma wito ngimagi higa ka higa e pacho ka. En twak ma okelo kanyakla migawo mar thieth, riwruok mar lakteche mag mine kod nyithindo kaachiel gi ute thieth ma otelie kod din mag lamo. Kae ma ogolie ripot ma yango ni e pacho ka, odiochieng' ka odiochieng' mine 16 wito ngimagi ka e higa to gin mine 5,000. Nyithindo 30,000 bende wito ngimagi higa ka higa. Mothers and newborns and children are still dying at our age of 60 years of independence. 5,000 women dying every year and 30,000 newborns dying every year. Is that our data? Atamalo 40 mar tho mar mine ma yach kod nyithindo ma onyuol ikelo kod nok mar remo. Remo pod onge ute thieth ma pacho ka e atamalo madwarore kaluwore kod jolony mane ochopo e twagni. Atamalo 15 mar remo kende manitie, gino magikoni nyalo medo kelo midhiero ahinya to ne mine manyuol. Certainly we don't have enough blood, but even if we had, there are barriers to blood transfusion. Some of the blood you get will have parasites. You don't know the blood group of these fellows, so you have blood, but you don't know which blood to give them. Poor delivery care. The transfusion facilities are not good. The staff are not skilled, not like the ones in the faith-based organizational centers, like the ones Kireki met, and some cases, affordability. Kaweche mag chwalo omenda ma oromo ne thieth mar mine kod nyithindo ahinya to e kinde mag nyuol bende okwa mondo mi olosi. SHA is still taking off. Yeah, there are several challenges which are there. And we expect that SHA issues will be dealt with, and we will have access by mothers and newborns to health care free of charge and regain what we had achieved. Motelo ne telo mar Kenya Kwanza, mine ma yach ne yudo thieth ma onge chudo ka gitiyo kod kadi mar Linda Mama. Kata kamano ripode yango ni kwan mar mine ma yach masani limo ute thieth odok piny kaluwore gi midhiero mar okumba ma thieth masani mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV.